Welcome to book number 22. In this edition, we are going to have a conversation, 3 people. 2 of them want to purchase an item and have agreed on a suitable price. Enjoy as you learn. Ere ng'at mauso nengni gi? An koni, ne awuok ga matin, to koro aseduogo. Wadwa winjo nengo gi kaka ringo sani. Ma iketo gi koni, iuso nade? Mago chako gi siling' 70. Ma ong'aw gi kocha ka chako kod siling' 220. Ang'o ma omiyo nengo ni tek kamano? Nengo no ok tek. Wanyalo winjore. To magi 70 gi nyien koso gin ma oserwaki? Mago nyaka bed mana ni oserwaki. Nengo gi bet opogore kod moko ka. Mag 70 go gin ma oserwaki. Ng'enygi gin mana ma oserwaki kuom ndalo ma ok ng'eny ne 30. Be ing'eyo ni ng'ato nyalo ga rwako law ndalo 15 to osemana ti? Kaka mama koni, ma chal mana mar goyo dasta. Yawa jowadu. Nang'a maber malichno. Donge ineno kapok oyiech? Yuothe oyuyore kendo odung' luya. En bende pod en mana siling' 70? Anyalo ng'adonu nengone. Un gi adi? Ma kaber to onego imiwa gi siling' 40 kende. Kata ingeswa go wanyiewo moro mabet ber rier. Ka uyiero moro koni, abiro ng'adonu mondo umiya 50 e mano. Koni adwaro 200 mogik. We ang'iyane kapo ni nitiere ma wang'a nyalo mako. Marakwar no chal ka gima nyalo ndisa, donge? Ochalna mana ka lawi moro marachar mane irwako chieng' nyasi mar nyuol Yesu cha. Iyude, kendo koro en ema adwa kawe. To in dak ane ka ikawo nanga? Manyna moro marabuor. Tinde ahero nengni makata ka olil to ok nen. Ha. Awinjo ga ni lil. Akia gani kara ilil mana matek kamano. Weri jonyiego mawacho ni alil go. An aluokoraga kata didek e odiochieng'.
Koro, wakao ariyo manyien gi kod machalo mar goyo dasta cha. Donge ing'adonwa nengo? Donge ne asemiyou nengo ma oyweyo? Wachulo nade? Ikawo omuom e lweti koso waoroni kod ong'we yamo? An ok awuotho kata gi pesa ma ka ok anyal oroni kod ong'we yamo to amoko. Ero nambana ni kanyo. 0720 250 585. Kata unyalo chulo kod pesa kaka bernu. Ero uru kamano. Pesa osedonjo. Uduog kendo chieng' machielo. Ruoth otel ne ohala ni mondo iger godo landi. Kech ema koro kayowa. Oh, okay. Kech ema koro kayowa. Be nitiere magawa moro machiegni ka? Dhiuru ka gima udhi ugwe. Ubiro neno magawa mani kod chiemo maliet to mit. Mano ka Zakayo ma wadgi Onyango, ang'eye. Kara erokamano. Med tiyo matek kaka itiyono. Oriti. Oriti.